mul kuchopo nyim Senate koso biro timre yo machalo nade. Siasa mag Azimio kod Kenya Kwanza nyalo donjo e thicho oko mara uduolni koso nyalo range e yo machalo nade. Udulero koro se thicho oko Tom Nduku. Paro mane yudo mokwongo odhiambo manyoro kane sigana ma kama ochako. In fact, kapok aduoko penjo ni nitie gima adwa ne nyawado biorangane. In the sense ni idhi go kura. Ing'e nitie joma noa Azimio kodhi Kenya Kwanza. Japan kai kama president onyonre. I think ni participation mari nigi a question mark. They should be denied voting. They can participate in everything ma Kenya Kwanza timo. But some make decision by the country. So the law should be looked at. And I would advise ni ODA coalition mara Azimio as a party should call back mondo giluonga ne jolonyi iwach maro okil koni. Mondo gikami up a policy document that can guide parliament before the budget is run. Mondo joko sungore ni ginyalo go kura. Nikech ing'eni in principle ideology margi now cannot sell because your manogo on gekura should be their interest should be taken to make them participate. Okonya make decision more variety your manogo on ekura. So I would want parties mama Azimio jotendo the obed piny to yera committee moro ma lawyers mondo gibed ga policy document minority leader can address the house based on all those guys mondo kigi kokura. Then from there I think some discipline will be created. That's one point. Brenda Judithulo bende maralero no ka okil kama loka gin bende ginene yo machani moro manyalore ko sen gimoro manyalo ka giwuok oko to pek mane mantie ponono. Yeah, so kaduoko wacho duol. I think wacho duol ni anasoreste. And I think ni our political party leadership ma ODM ought to have taken control. Ingeni I want to say no duol okuyerach. Mondo no raise those issues. To kirango ka